Nyisowa chal mar weche. Kwadhi mbele ni mikai mokwongo e pacho ka Mama Rachel Ruto opuo mine mantiere gwenge kuom tije matek magitimo mar keto chiemo e mesa. Olose kinde romo mar jiwo mine e thuolo mopogore opogore mag tije e kaunti ma West Pokot. Rachel wacho ni joma mine kuom kinde duto osebedo ka chiwore ne familia mage kata bed ni gisebedo ka gikadhe achiedh nade ma koni gi kocha. Kamachielo nyakwar Mgajwang' Mikai no mokwongo wadhi yudo kaka nowuoyo thuolo machuok kende koya ka nyakwar Mgajwang' par ni pod waketo wang'wa bende e apini mopogore opogore mar ng'eyo ni to bro bedo nade kotenre kod chenrogo mag bago rapar mar rawere. Wadhi e kaunti ma Siaya kama watude gi jafwambo marwa Steve Biko mar nyisowa ni to chal ntiere nade e kaunti ma Siaya nyakwar Mgajwang'. Gi sani eri okinyi ma kawuono ni eri chal en mana mach mach boma ma Siaya ka ohala dhi nyime kinde ni eri ma itime rapar mar rowere go eko mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa 2024 mane en mar kwedo paro mar chik omenda ma hik omenda ma 2024 ka kendo mag ohala dhi makare, weg dukni oyawo dukni gi kaka pile, yore mag wuoth dhi kare ka onge rochruok moro amora kata odoko ni maeri en ng'anyo no ero ma bende noluong kod gavana ma Siaya James Orengo mane owacho ni odiochieng' ma kawuono ni eri dhi bedo odiochieng yueyo kata holiday. Kata kamano nyaka e apisi mar gavana owuon odiochieng' ma kawuono ni eri oyaw kendo dhano donjo e apisi no ero. Koro kaluwore kod moko kuom rowere ma bende watwak godo okinyi ni eri ke wach mar ng'anyo ma kawuono, giwacho ni gin ok gidhi e ng'anyo nimar gisefwenyo ni nitiere yore mang'eny minyal twak godo kod sirikal ma giyud gino ero ma gidwaro, kendo ng'anyo ok en achiel kuom yorego eko, ka giwacho ni gichiw thuolo ne kwe kod twak mondo mi giyud kaka ginyalo dhi mbele gi chenrogi ma pile pile. Ka bende gikwedo chenro mar ng'anyo ma nenore e bombe mamoko ka giwacho ni mano ok en yo makare, gin giramo ni kata bed nade to pod gibiro dhi nyime gi chenrogi kaka pile. Kopogore kod boma ma Siaya Lydia, gi sani eri asewuok e boma ma Siaya kendo ago tach e boma ma Bondo kama bende chal mar ohala pod en mana machal gi boma ma Siaya ka chenro dhi nyime makare kae e boma ma Bondo kaeri ohala dhi nyime maber kendo jopiny nitiere mana mapile, onge muchni moro amora manyiso kata ranyisi mar ni ng'anyo dipo kobedo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano pod waketo wang'wa mondo mi warit ni to ka weche nyalo lokore to waket ne janeno marwa mondo mi gine gima timore kata chal mar weche e kaunti ma Siaya kaeri Lydia. Ka ok kamano aduoki kachiel achiel ka in gi penjo. Erokamano ahinya Steve B kachiel kachiel koa e kaunti ma Siaya. Waonge kod penjo. Erokamano kuom keto wang'i kendo nyisowa chal mar weche e kaunti no. Wadok e kaunti ma Nairobi ka nyakwar Mgajwang' kama watudre gi jafwambo marwa kendo nyadichiel. Walter Nyambaga nitie Kangemi inyalo paro nwayudo rochruok mar wechego mag tudo. Kata kamano waduogo Serena kama inyisa ka ni kweth no